to kwa winji numbers gika mari jok man keche TVETs go. TVETs are also struggling. Government to get a lot of infrastructure. Jok madhi kuro bende onge because of barriers makumanda manti. TVETs ani kata samalo seni free. But no kata mnaka jorangue TVET marangue bende na iwak sigara no atemo nege nikech negi admit ji mang'eny thousands. Sa negi mana 200 kende. 200 koro nikeche pathways kaka boko timre mirango go gino iwacho only go beni wang'eyo ni sani sirikal wacho no ke jok manyo feel ni I don't know that there's not meeting expectation or approaching expectation maybe that category gino kono go beni tuno gi school ginyok ma probably agitegno maybe gik moko mag lwedo or something titelo gi kanyo nikeche adier mantie eni jogulwedogo most of them gini mabege drive economy mono go benira kaka ka gik migidhi but no ka focus on issues mag TVET gi bendeti bendeti bila rigi wachini mogi kanno ka thulo bende ngadawa tin so wach mar education financing ni nyakwangie mutegno to jopiny bende sama wadhi kata wadhi wacho weche mag budget gi weche mag planning very few people talk about education in terms of learning and in terms of improvement gik ma jopiny rango jopiny lich gi hardware to hardware go samoro do not even contribute to the outcome of learning ma wan go mana dier makende ho wala gi weche mogi kwacha Sharon mogi en wach somo wa nyithindowa nyaka beda wa business nyaka deal gi mibadhi iskundewa and nyaka wach gi yo makare nyaka make sure board of governance or board of management make skundewa okaw responsibility nyaka make sure the PS ministry okaw responsibility schools moketo illegal levies schools as elimu bora wabro kawo gi action moko wabro tero doho moko wabro ndiko the minister nikech timo nonro gi pede Kisumu County, Mombasa, Nairobi, Nakuru, all these municipalities. You don't make the impunity of the highest level. Ntie ka TSC, most of them proven, support jogo. Ntie ka ministry na chimo kodigi. Koro, samo weni, wadwa